afadhali bi chieng' ma idwa launch forms ma nikech ng'ama koro semi form to en wang'e no dhi timore nade. Odhi yudo chek kata iwuotho mana gotieno koro ipogo. I don't have a problem. Japiny wacho ni gionge problem. Problem en niya, ka form cha nokala kata nopoge apiny kawakia. To koro kata iluongo e galamoro sami pogo chek, koro the actual check. Ok konya nikech form nosebaya, noselor seche mag form processing nosetimore man koro asedong'. Koro kata biro e nyasi sami pogo basari to gino konyago koro onge. So jopiny kaka koro awuoyo lo jopiny wacho ni sama ikelo form mondo accountability obed ni nenore maratiro. Sami biro iluongo galamoro gi media gi everything to bed declared ni wan gi milion 50 kaka koro honorable wacho wan gi milion 50 mwadwa kete basari e Kibra e constituency 5 gi. Constituency 5 gi wan gi wards 5, ward ni waalocate ne omenda maromo kama. Ng'ama kama gi ng'ama kama gi ng'ama kama magi e jok madwa bedo responsible mar forms madhi ne jopiny. Bang'e no kata koro ok obedo galamoro sa chek to wate wang'eyo niya Joyce ema ne pogo chek